Jochiw ke chenro mar gero ute ma nengogi oyueyo kwa mondo one ni gichopo singo machiwo thuolo mag tije ne atamalo 40 mag jodak ma ok alwora mag gedo godhi e nyime maonge mibadhi. Magi nowachi e seche ma isidha yanga chako gedo mar ute ma nengogi oyueyo mar 1,200 kar dak ma Anderson e boma Kisumu. Jokanyo mane ochopo e nyasino kotelne kod gavana ma Kisumu Ngire Peter Nyong'o otero ni chenro ma kamago gin mag loko ngima jodak kokalo kuom miyogi thuolo mag tije kendo kony e jolo gero chumi ma pacho ka. Breakdown of this transformative project. By our CEO, that is Lab Trust and County. This project embodies our collective ambition to uplift the lives of Kisumu residents. It has concrete step towards realizing the broad objectives of our agenda for creating jobs, reducing poverty, and improving health and well-being of our people. Marariyo ni ngama tiyo kata ngama goyo hala manigi pesa mokano ng'iewo ot. To ka in ng'ama tiyo mabende samoro onge gimokano to nyalo chulo pesa moro matin to chulo mos. Nitie gimiluongo ni tenant purchase scheme. Ichulo matin, koro pesa monego bed ni chulo rent cha. Sama ichulo cha to okava mondo michieng' mitieko titibang'owa ikawo. The Anderson Housing Project will create numerous employment opportunities, spur economic growth, and provide investment prospects for both the residents of Kisumu and our country at large. We have agreed with the contractor that 40%, maybe plus, of the cost of this project will be delivered by services and materials from this county. Hiyo tumesema na tumekubaliana, it is in the contract. So when Louis, ensure you keep your word. I am asking you, contractor, treat these people with respect.